Jakom duol maketo nyong'e tij obila IPOA Isaka San nokwayo nguono ewi bedo ni ne nitiere kata ne entiere kanyakla gi ogai mar obila kod lange e kinde mane gi twak gi jopiny kokalo kuom ute fwambo ewi tho mar Alberto Juang matimore e kinde maduol mar IMLU mano Independent Medical Legal Unit koro dwaro mondo mi tim nonro malong'o ewi nek kod lal mar awere pachoka kendo nene reto margi oyudre. E odiochieng'no mane ogai mar obila ogolo lendo mane yango tho mar rawera Alberto Juang e lwet obila kamane giwacho ni rawerano nogoyo wiye e kor ot ma owito ngimane. Jakom duol maketo nyong'e tije obila IPOA Isaac Hassan ne ni kodgi. Hassan kawuono koro kwa nguono kuom bedo ni ne entie kanyakla gi ogai mar obila kod lange. Gino mathoth oganda ne ng'uro ka penjo maduong' en ni to ere kaka ne odhi timo nonro e kinde mane nenore ka gima ne gigolo paro machalre. Nowuoyo romo motis ni International Justice Mission Event kama ne owacho ni ne ok ochano mar bedo kanyo to mak mana ni twak makamano noyudo ka otimo limbe apisno gino mowacho ni ne en makosa. People who are there from our investigation team, I went there to go and actually look at the cell, and I was so disturbed, and I never planned to be with them in the press conference. The IG also asked me to come and join him. I think it was a big mistake. I think which should not have happened. And I explained that to Parliament that we apologize for that. We should not have actually appeared with them. Ogai machon mar doho David Maraga ma bende ne romo no okwo piny owacho mondo mi okas lokruok mowinjo time sekta mar obila mar neno ni chenro mag obila orie ka bende ose obila kuom tiyo gi teko mathoth kuom jopiny. Delayed justice is not merely a procedural failure. It is a betrayal of trust. For survivors and families, every day without resolution deepens their trauma. Consider the mother who waits years for answers about her disappeared son, or a widow who faces intimidation while seeking justice for her husband's unlawful killing. Duol mochung' kende marango ratiro mar oganda mong'ere kaka Independent Medical Legal Unit okwayo mondo mi kas nonro ewi obila ma osebedo katiyo marach gi teko margi ka bende giseo piny owacho kuom rem ka okang' mar chik ne obila ma noseyud gi ketho. Today's report will no doubt contain statistics, patterns and case studies. But behind every data point is a name, a family, a shattered life. Let us not forget that. And let us also remember lawyers who have paid the ultimate price in the course of defending human rights. Death in police custody is probably the worst expression of police behavior that you can imagine. This is a protected place, but we saw what happened, and of course now we are waiting for the court case to unravel how far the accountability goes. But I think what struck me was in that moment, IPOA could not even arrest police officers independently. Riwruogno wacho ni jo Kenya 63 ne otho, 63 ne ondhi ka 26 ne olal e kinde ng'anyo mag Gen Z ma bende ne oweyo ji makwan gi ohewo 600 gi hinyruok. Mag somo riwruog jotend skunde mag sekondari pachoka Kesha oramo ni chik manyocha doho golo ne kik gimedo omenda mbalang' mar